wayud berni. Rokomanenya John tiyo kode makare kelo ber ne jopiny, tiyo kode marach oganda moko penjo ni ka iwacho ni tiyo kode marach en kama chal nade makoro ochopo e kiewo mar ratiro mar ng'ato wacho gima en godo e chunye, kata mano wacho ni freedom mar expression kaachiel koda ka ketho nying ng'ato kalure kod mbuino mano mar AI, nikech sani kwa loso ka ni tiyo makare gi AI tiende nang'o kama wantiere sani kaka e piny Kenya ka yujo sani keden puoch gi pak ne jo matimo koro mar kor lwasi Kenya Meteorological Department wacho ni gisetiyo kod mbui mar mondo mi gitem chopo e yo makare ne jopiny ka giwacho ni koth buchwe o giwacho ni ka gi kacha ni koro koth koko go kacha ogoka wacho ni ka gi kacha kama gintiere wacho ni sani en accurate mwako koni kanyo ni koth dhi chwe Kisumu chieng' tich adek no odhi chwe kendo saboro mane giwacho no gando bed kod ikruok kama gi achiel kuom weche moko mabecho ma artificial intelligence namedo ni osebedo ka kelo mamoko nyabedo ni gen mage ma japiny nyalo embrace kata kembe mamoko nyalo neno ni giketo yo makare mar mondo gitigo. Yes, erokamano Cleophas. King'iyo AI obiro mondo o leverage on technology mondo ket lwasi makare mar tich obed yo mayot. Inwang'o sanie iwacho gimoro ni we are in a data driven society. Akina nyalo kete nang'o gi dholuo. Data driven society ma wasumo paro ineno kata sani, for example, ineno ka members of parliament gidhi kuonde chung' mopogore opogore ka ginyiso jopiny finance bill mar 2025 2026 ginyiso gi gima finance bill no contain, ber modhi bedo godo, lokruok modhi, koro giwinjo be pach japiny. Koro inong ka gisewinjo pach japiny cha to giduogo giloso gini e yo makare mowinjore gi pach japiny. Koro data driven society inongo ni AI konyowa e yore mag data analysis. Kwa wacho ni ere trend kata wadwa timo yore mag pur, ere trend mwang'iyo kaka pur dhi. Koro inongo ni teknoloji gi kaka koro isewacho mar Meteorological Department okonyo jopur e pangore yo makare. Ging'eyo ni chakre sani nyaka dwe makama wadhi bedo gi koth mang'eny, dwe makama wadhi bedo gi koth matin. Mar ariyo, AI kelo gimoro iluongo ni automation ma inwang'o ka nowadays nini masani, piny masani inwang'o ka gik moko tije matimore inwang'o ka computer mostly matimogi molo kaka chon dhano ne timogi. Inwang'o for example kata kaka kwa dhie counties wa ibro nwang'o ni giketo systems manyalo konyogi kata e timo choko weche mag ushuru e kuonde magintiere e telo mag gwenge kuonde magintiere. Inwang'o ka systems mantiere inwang'o ka because kane watiyo chon ninwang'o ka mostly transactions netimore e document paper. Assign ni document ka idir Mr. John ka bechak sign idir Cleophas ka inwang'o ka document achiel nigi signatures kata bich to maybe kichopo kumoro biyudo ka ng'ato onge. Koro inwang'o for example ka wane organization kaka wantiere kaka Undramogi kani ni maybe adwa kwayo kata leave onge tiende mondo adhi kata ir HR mondo akaw leave application form mondo ajazi kasta duoki. Anyalo tiyo gi system mobedo configured mar leave application. Koro kata in studio ka ifile tu kuma intiere no gi details ni to calculate ni nyaka number of days mudong ni leave days magi to tero ne HR no to HR kose neno to approve gi kuma intiere to icha kiduogi inwang'o notification ni Cleophas leave money apply cha obedo approved or declined because of this, maybe ni keto days mang'eny to tich ng'eny ket days ariyo ama days adek ineno. Koro inwang'o time madwa kaw kwa wuotho go kwa immediate boss wadhi HR director wadhi kuma kama ma waduog gigi. Koro AI osekonyo weche mag automation to gima atemo sisitiza gima atemo medi nguvu sana adwaro ni mondo in governance, when it comes to governance onego bed gi institutions mag AI in governance. Ere kaka wanyalo embrace fully technology mar AI ni mondo konywa in administration and governance. Ineno aya AI konyowa weche mag research. Nitiere tools machalo kaka AI tools machalo kaka Midjourney en tool ma okonyi ng'iyo pach dhano, gima dhano paro sani gi gima
trend mabiro maybe into 5-10 years to come or 20. Koro nyalo kete into perspective mwanyalo timore nade, wanyalo run godo a situation wang'eyo, wanyalo predict godo future mabiro. Koro aya area machielo inongo ka one gi SDG, Sustainable Development Goals, mano bedo passed in 2015 through United Nations. Tino ka areas mane obedo mention gin areas apagaberio magidwaro ni countries improve on. Koro inwango ni the main areas to improve health. Koro ere kaka wanyalo embrace AI mondo improve no health. Ineno. Koro healthcare kwa kao AI waketo kate healthcare ka. AI nyalo konyowa etimo diagnostics. Ka in ng'ama osebedo ka dhi osiptal, idhi osiptal otimni diagnostic ka ne in gi malaria, ochako otimni ka ne imori, ka ne in gi typhoid. Koro ng'eni data no kobedo collected to kete system, tibiro yudo ni AI cha seche ma idhi visit any facility, to biro analyze your medical or health history, manyalo konyo kata dakteche ng'iyo kaka itimori nade, kaka ithiedhi, yore mithiedhi godo. Mana kama maki karkae to penyo ni benanga bane John Paul bang'e kangi seduoke angi kono kanyo. AI ng'anya wacho ni en prone to errors. En moro makosa moro nyalo wuok e iye. Yes. Kata nonro kikoni jogo matiyo kod nyako ni ganyina mana for reference. But the team nonro matut mondo ibed karkacha. Kokete sector bila sector mar thieth. To lakteche bende tiere karka. Wadhi neno kama pogruok nitiere kosen mana mar jiwo. Koso nya neno kumoro migolo duoko moro mok ne kare. Ma ogana mo nyapenyo ni oyo anoro timo na gi machine. To machine osebedo kanyo bende kitiyo godo. Penyo nitie ni AI error ni. Is it error free? Ng'ene gimoro amora molos gi lwet dhano to nyaka error bede. En mana mar Nyasaye kende maonge error. To gima dhano osebedo ne piny emomiyo nitiere advancement e technology. Kawuono aloso system ni as subject ni mondo timna gimoro. Tabro rane tang'iyo outcome, ta compare gi end result manadwaro. Gima nadwaro ka keto system ni. Koro kise compare analysis go tadhi ng'iyo ni bayudo result manadwaro cha. Nikech ngeni AI dhitiyo gi trend, odhi collect data mitiyo godo pile cha. Ken karo hospital ni ithiethe, en kuma itime kaka chalo laboratory, ineno kumikawe samples mag tuoche mopogore opogore. Koro trend no ng'eni koseka seche mwa develop trend cha wacho ni koro sani wadwa tiyo gi machine manyasani mondo konyo weche magang'o timo diagnostics. Koro kwaseka sample to waketo nikech daktari ong'eyo end result, ong'e ni remo ni ka kete ka ama sample ni specimen ni ka kete kama mae gima adhi yudo at the end of the day. Koro margin of error cha ong'eyo ni ere kaka wanyalo correct margin of error within the system mondo bed error free. Ineno nikech ng'eni gimoro kitimo nitiere first trial, second trial, nyaki yud the best trial. And because ni AI watiyo gi data driven, watiyo gi data ni akino nyalo kete na nonro mochoke nonro mochoke makare. Kuro nonro ni kose choke to wakawe to nyiso mashinia wadwaro ni mondo imiwa result kuwuok e nonro mwa kete iye kani. Koro an gima dwaro ni kamima ang'eni ka en malaria to my result madhi yudo mondo ang'eni ng'ani en gi malaria ama oonge godo. Koro timo that comparison of the data. Erokamano ahinya. John Paul arwaki e twak.